Nyakona mogi jongno sigono di bedo karkagi nono magazeto wasechopo kare kendo gazet makawone ne mana lidho ni bedo kod siso iwuogo kidhi nyiewo ka koth onge ka koth inde tibeda beda mos wadano ni achiel kachiel ikora ni kaunti ma Kisumu koth chwe ochako chwere sa apar okinyi kaka kawuono mano e gwenge ma Nyalenda en geno marwa ni ok odhi kelo nu midhiero ahinya kauntis mamoko bende miyo ane udu chal mar wach ni uchiewe yo machal nade okinyi ma kawuono kodhi nyime kod gazet ndiknwa e mbuyo magwa duto te mag Ramogi TV dwa kacha X, Facebook kod mano mar YouTube dwa kacha Ramogi TV Kenya kudego duto kamedwa achiel kachiel mano kene YouTube kacha dwa kacha Ramogi TV Kenya mano ibedo kod ng'eyo ni chendo ni koro chako bende ka okinya yudo e mbui go yudo kacha mbui mar Citizen Digital kama dhedo achiel kachiel dikidieny mar live en kaka ndike gira kwar kidio kanyo to Ramogi TV gi TV mamoko mantiere kambi mar All Media Services ka idio Ramogi TV tiyudo chenro achiel kachiel kata ka in ndara idhi tich kata kidhi e wira mari okinyi ma kawuono ibedo kod ng'eyo ni chenro chal nade anyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanya kwar mukio nyaka chisango antiere kae kod Betty Akinyi oyawre kino machiegni oyawre nya Cleophas achiew maber kothe ma pod medo chwe koyo ng'ich lakini wagone Nyasaye erokamano to mana kiena munda mos ni kwara Ramogi ajang kamora mora ma untie ageno ni uchiew maber Nyasaye yawonwa piny kendo piny oruma kare kothe ma pod medo chwe lakini wakasre uru akasa bodhi maber bodhi maber mane geno nyakora mojongo maduto mantiere gora chako gazet mara Daily Nation kama darango ni kani weche momi peka beti aledho ne nyakora moge jwang mokwongo gin weche mag momi peka opogi ka uno diere ino malo kanyo weche mag oula momi pek piny koni gik mano wachre odiochieng' manyoro mar Labour oboke mara ite mar ariyo kod mar adek kanyo nitie sigana mara koth ma medo chwe kendo kelo midhiero nitie apeni mopogore molor bor Nairobi ka nitie maka ngudo molor nitie Thika Road kanyo manolor kino yo Kitengela nitie Mombasa Road nitie kama nolor kumoro ang'eni kata counties mamoko bende kale achiedh nade makama to duol no mochung' ne apeni pacho ka Kenya osingo ni idhi losgi kendo iborang ne adier chendo godok e yo makare kata kamano jopiny kale achiedh nade wacho kata kokodari otami kalo kendi bi idhi tim tich kama idhi kata tim gik mopogore ka ikono oganda ni kik gior pi magineno kopong' e pinigi mana dier Cleophas hapa ni nyoro no aneno ka koth nochwe mapek pacho kaendi mano bore Nairobi to kwang'iyo moko kuom konde dak mane koth oging'onegi ahinya gwenge mag Kitengela ka dak mag Kitengela no aneno ka koth no muomo modonjo e ute jodak ma kuondego kata to wanyalo wacho ni noketho nyaka moko kuom mwandu magi kendo nodino negi no ginya wuok e ot to no aneno ka mano jokanyo mag Red Cross officers mag Red Cross nochopo kachacha moreso apani ji maromo 100 mohewo 100 kamaendi to mano bende ne waneno e gwenge mag Thika mano Thika no aneno ka hawe ndani kodno bende no dhi momo pacho kanyo endo no momo ute mag jogo modino nyaka paya ma Thika Road makoro nochuno nyaka lore matin ka luore ni koro apaya no nok nyal luore kata nok nyal kalore kata jowuoth bende notamo chopo bore koni Nairobi koro apani e kinde ni masani koth pod medo chwe nyaka wabeda kicha waneni kinde makoro wachni okunya tiyo kod apeni gi walu weche makoro minyisowa kod duol ma Kenha ka luore ni sani kata kioro pigno no aneno ka nitie jala achiel mane oyoro pigno gi gache mano dhi monimo motho koro apani sani wameda beda kicha Cleophas to ne jowa mabende ni kuonde ma apa ni kuonde makoro nitie jomoko ma bende sirkal daro katero gi kuonde moko mag jot waya kod chenro ma piny owacho sani oketo mondo waneni wabende waketo ngimawa kama kare kine mag ngima bende iketo kama kare nyakoro mogo jwang ite mar ariyo bathe ka ineno kanyo mano kama nitiere sigana makoro tang'onwa pichni mopogore beti mag nyamburko ma bende wang'eyo wathoro tiyo godo e bore Nairobi ka kata counties mamoko machiegni kod Nairobi winjo kanyo magi neno gi City Opani ka nitie mamoko mantiere karka gik moko nimo ma bedo kata tesen mano mar keto mauta ka mauta chatangi chantiere piny kacha ben polo dedo mauta koso mauta riwore gi pi mauta nyalo bedo no riwore gi pi kendo naneno ka duol mar EPRA no nyiso weg tesenda wanyalo wacho petrol stations mondo ging'i ni koro sani gi meet standards nikech kaluwore kod pi masani koro oula ma koro sani muomore kuonde duto tido ni oula no nyalo muomore nyaka kuonde ma ikane mauta mauta ina petrol kod diesel kod supergo koro no nyisgi mondo gine ni
gitemo kata manyo jotelogo mondo bi okony gi timo mo minyalo luong ni assessment mondo wang'e ni to mauta onyalo bedo no riwore gi pi koso pod en safe. Koro sani apani kaka oula medo orore ni en wanya wacho ni nyaka jopiny be nigi ting' kaluwore nyaka kod joma uso mauta gin bende gin gi ting' maneno ni sani gik moko odhi makare. Kik itho athoya miyo ji mauta to kirango ni mauta no nyalo bedo no riwore gi pi koso nyalo bedo no chal nade, nikech kendo koriwore gi pi tidhi yudo no odhi ketho engine mag geche mag bende nyalo kelo midhiero ne jogo mawuotho ka bende jogo matiyo kod yie bot nitie kanyo mano jok ma wuotho ka wuok madogo kochomo Garissa ka gitiyo gi speedboat margi. Iwacho ni mae gweng' ma Mororo. Iwacho ni nitiere apeni gik mopogore opogore ma itiyo godo kata jogo matiyo kod yiedhi bende obeda beda kicha. Yiedhi no yie manokelo masira e kaunti mano ma Garissa e aora no mano matana Tana River gino ma okelo midhiero ma oganda mathoth nyalo lalo ngima. Iwacho ni bot achiel kanigi ji moyo 53 ji mawito ngima gi bede nitiere kar kacha jo beda kacha kicha. Nitie jogo ma pod manyo jogi magiero manolal mapok oyudi. Nitie moko ma oseyudi koro chopo mondo oyangane ringre jogi to bang' ka gisewuok mane kaka nochal kane gintiere kacha funeral home odiochieng' manyoro mano bang' masira ma Mai ma bende okawo ngima ji mathoth ahinya. Piny kanyo wacho ni kwan gi pod medore magi jogi mantiere karka kendo gin oganda mathoth ahinya mago oganda mathoth ma pod timo gik marango chenro mantiere kar kanyo achiel kachiel. Ite mar ariyo kod ite no mano mar adek mano kama omigi e pek. Ka koro wacho ni koro ok en kata jogo mantiere e apeyni mana kaka wacho kaka beti, nitie jogo mantiere puothe bende makala chiedh nade. Wacho ni nitiere mondo mopogore opogore ma bende kethore kata e puothe. Nitie jal mane nitiere nyoro e wang' joyo manoloso kod ute fwambo mag RMS ka. Ijo kanyo kwacho ni en kabich manopidho odhi motow kanie puodho koro chune mondo gola kokoyudo yuto mage. En adier Cleophas, sani kwang'iyo wacho ula ni maber twayudo ni kata obedo ni pacho koni bende okelo midhiero mopogore opogore tiyudo ni jopur sani bende koro oula ni nokelo negi lal maduong' kaluwore ni cham ma koro sani nie puothe okethore ahinya Cleophas. Koro en adier ni nyaka jogo modak e puothe kata jogo modak e gwenge aina kaka jopur sani bende kale midhiero mopogore opogore kaluwore ni cham manyocha gigeno manyocha ging'e ni ginyalo golo kata tere chiro kata medo godo yuto margi sani bende koth nyocha dhi mo oywero. Koro en lal maduong' ahinya ne piny Kenya. Ka kanyo bende pod nitie weche mag oula nyakoro mo jwang' nitiere kanyo nitiere joma moko maromo 50 kod achiel pok oyudi ni gintiere kama chal nade. NYS oriwore kod KDF kata jolweny ma pacho ka mondo mi otemane ginyalo rango. Ti picha moro madana ne nitiere ite mar abich ka onyalo mana nene beti ma jalweny ma oketo ngimane mondo mi ogol kama gintie gik moging'o ma nitie gima odino olaloni kendo kanye kama nitiere wacho kamano ja KDF makoro nitie kanyo mondo mi ogolane gik mo odino olalo. To ka bende kama wacho ni nitie yien moro manodino lalo moro ma jopiny ma Mai kanyo alwora Mangea wacho ni kanyo bende nyabedo nitie jok moko ma pod opondo kata pod nitiere iye kanyo ma pok ogol kata ka gin ringre mag jogo ma osewito ngimagi ma pod okwamo piny kanyo. Yien maduong' no odhi moridore kata morigore e diere kanyo ma pok oyudi. Jolweny en geno ni koro gidhi yudo resruok ka koro jolweny bende osechopo kar kacha kod NYS gimedo mana rango kaka ginyalo yudo jo Kenya ma pod olal kanyo. Wan gi geno Cleophas ka koro waneno ka nyoro piny owacho notero jolweny kod apisas mag NYS mondo chope gwengego mondo gikony e menyo mag ringre mag jogo ma pod iwacho ni sani pod ok oyangore malong'o ni ginyalo bedo kure. To en adier ni jopiny to ne wacho ni nyalo bedo ni nitie thoth ji kata ringre mamoko ma pod nitie buo lalo makoro yen kod oula bende nodhi moging'onegi. To gima Cleophas apani kata ka chenro ni dhi mbele sani koth be pod medo chwe. Koro ne nitie luoro ni koth ma medo chwe ni be nyalo tamo jogi nyalo tamo jolweny kata jogo makonyo manyo ringre yudo ringrego. Koro wageno ni
kaka wadhi mbele kaluwore kod lony ma bende jolweny ni godo, wageno ni chenro ni dhi bedo makare, kata obedo ni koth pod medo chwe to wadhi neno ka joka dhi yudo wedegi ma ponono ni nyalo bedo ni pod nitie bwo lalono. Kama chelo bende kwa wuok chiko mag oula nyakura mo jwang' weche ma omi peke ite mar auchiel gazet mar Daily Nation ka kotenore kod odiochieng' manyoro mano mar Labor Day, gino mane otimore odiochieng' manyoro e alapno ma Uhuru Gardens, gino moko mabende ondik kar kae. Ruto oramo ni osuru nyaka chul. Kama chielo dakteche nyaka koro tiek ng'anyo ni mar gik ma gida winjore kod sirkal osewacho ni ok ginyalre nikech pek mar uchumi ma piny Kenya kadhoe. Mane kama nitiere kar to bende osingo ne jo tich mopogore opogore mano medruok mano mar osara matin mogik kod atamalo auchiel. To ma bende yangore ok dhi kete tim ni mar romo ne pok otim, ke romo nyaka bed kata kod Federation of Kenya Employers kod ji mamoko ma pontie kotu kod joma chung' ne jotije mondo mi gichopi ogirimiti mar bago romo machalo kamano, kendo gitime kotenore kod chike ma pacho ka. Gino mane Jacqueline Mungu odiochieng' manyoro noyango ni pok otimore, kendo kamano pok otimore, onge lendo midhi tim kawuono ni idhi mede. Mano mana paro ma jatend piny Kenya chiwo. Atuli ne dwaro atamalo 22 kata kamano miya atamalo 6. Tiende nang'o kinde ma wantiere sani en geno maduong' ahinya mane jotich nitiere godo kane gichopo Uhuru Gardens nyoro e nyasi mar Labor. Hapa ni nyoro Cleophas, thoth jotich ne nigi geno ahinya to moloyo hapa ni Labor Day ma wang'ni hapa ni otimore e kinde ma piny Kenya bende kale achiedh nade mopogre opogre kwa ng'iyo weche mag lakteche ma sani koro osebedo kanie ng'anyo kuom makoro iwacho ni gisebede ng'anyo kuom ndalo moheo 40 sani endi. Kwa ng'iyo weche mag oula ma sani kila achiedh nade ne jo piny Kenya, kwa ng'iyo weche mag mbolea bandia mabende nyocha koro kwako pacho kaendi. Koro nyona neno ka jomoko penje ni to Labor Day ni giwacho Labor Day ni en adier ni onge mor kata matin, en adier ni onge mor matin kata matin kaluwore kod achiedh nade. To nyoro kane waneno jatend piny nogolo chik ni mondo mano jatend migawo mar Labor Florence Bore obed kanyakla gi ji e aput mondo neni oket e tim mano minimum wage mar atamalo 6. Koro warito neno to bende idhi kete tim, to kata kamano jo Kenya penjore ni seche ma koro iwacho ni mondo minimum wage okete atamalo 6. Minimum wage ni onego beni Cleophas, seche ma iwacho ni ichiwo chik monego beni keto, onego beni irango gik moko aina ma wacho kaka pek mar ngima. Minimum wage onego beni dhi kaluwore kod pek mar ngima. Koro jo Kenya bende penjore ni kata kamano komiwa atamalo 6 bende pesa ni makoro idhi medwa ni bende dhi konyowa yudo fuong'ruok e moko kuom achiedh nade ma ji kale, pek mar ngima, osuru masani ni malo, odhi bedo nade Cleophas. Koro pod kipenjo japiny hie to aparo ni ok okelo mor kata matin. Pod ji dhi medo mana bedo kod pek mar ngima, nikech kata Atwoli bende ne temo wacho ni mondo jatend piny omi ji atamalo 22, but Ruto waneno ka kanyo koro oniano ni mano onge wanyalo wacho ni onge omenda ma idhi med ji. Lakteche bende kanyo no wacho ni osetemo ahinya moneno ni dwaro 17 ema ginyalo chope winjruok kod lakteche, tariyo modongo ok ginyal kaluwore kod omenda masani onge pacho kaendi. Koro wadhi neno to lakteche bende gidhi dok e tich kaka jatend piny nokwayo gi, koso pod gidhi niano gi ng'anyo margi. Mano ka gintie kae wacho ni jotich koro dhi bedo kata kod yuto ma dhi bedo kata ka en medruok maromo kata 487 nyaka 2,000. Mano ka en salary increase mantiere kar kanyo. Adano dhi ite mar 8 kama ntiere kata chenro ma opogore mantiere kar ka. Mano kama wacho kanyo ni UDA set to hold repeat polls. Mano bang' bedo kod koko e yiero magi. Koro duond bura mar UDA ochomo kama koro nyaka koro ginuo yiero mag grassroots kata man piny koni ne gine counties mopogore opogore. Mano yiero mano bakacha county ma Nairobi, Narok, West Pokot man nigi kwano malo ahinya mag jogo manuwuok oko mondo mi odhi kacha otim kata mondo mi oyiergi e lemo mopogore opogore. Kae to nitie county ma Busia, county ma Homa Bay ne namba 2 kuom jogo duto mane ogolo kwano malo mag jogo manondikore. Kata kamano ne nitiere ng'ur, kendo ng'ur ma kamagi idhi no yiero chieng' ngeso mabiro polling centers maromo 538 ma kuonde go ombulu mane igo ombulu mag UDA. Mano sani wach mantiere kar ka e county ma Nairobi nitiere ng'uru mopogore opogore. Ka kurinyo kata ka en governor ema dhi to computer ng'udhe oko, nitie gik moko mantie ka ng'amo yier to oonge nosewito ngimane
gik mathoth ahinya ma pod otenore kod gigi duto mag yiero mag UDA. Apani ji koro ne ochopo kuma ji ne chako penjo ni to kara duoko mag yiero mag UDA manyocha itimo e kor gwenge, dak wasewinjo kata dak oselandgi. Apani pok olandgi kaluwore kod midhiero mwanyalo wacho ni okwako chenro no mar luto ombulu, mano kaachiel kod weche mag wanyalo wacho ni masinde manyocha gitiyogo nyocha oyudo ng'ikruok kaluwore ni jomoko nok nya yudo nonro magi. Jok manyocha osendikore koro kaka jokanyo mag UDA, ywak nowuok mopogre opogre kuom ji manyocha osendikore kaka jokanyo mag UDA ka giwacho ne gichopo mar luto ombulu to nyisgi ni in nonro magi ok yudre. Jomoko opande megi bende ka otem kete masino be koro nok nya yudre Cleophas. Koro apani mane gimomiyo UDA oneno ni kendo gichak gidhi ginuo nonro no, gichak gidhi ginuo yiero no. To bende kwa waneno ni nitie polling stations moko ma bende chenro no nokodhi mbele kaluwore kod koth mapek ma bende osebedo ka chwe pacho kaendi. Koro ma miyo koro nyaka koro gidhi adhia ma gichak ginuo yiero ni Cleophas. ODM noseneno mbele, gine gichungo margi odiochieng' achiel to ji dhi yiero mano juma mokalo kane giwacho kanyo ni oyo ono chungo marwa nikech koth mamedo goyo counties mopogore opogore bolando nuka waikore kata ka koth osedok piny. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag pur Mithika Linturi dhi ng'eyo chung' mare. Jandiko mar Daily Nation wacho kama: yangore ni gazet mar Daily Nation oseyudo maling'ling ni nitiere chenro mag reso Linturi kotenore kod weche mag impeachment, mano kotenore kod mbolea mabandia mabende osebedo kanyo ka igolo. Kendo nochopo ne nyaka jopiny ma jopiny bende nochiwo ng'ur ma opogore opogore. Kawuono okinyi yangore kanyo kar saa 4 gidhi bedo kanyo ka gichako bet piny jod bura mondo mi gichaka network e weche gi madhi bedo kanyo ka kao seche malach ahinya ka warito nyaka ange go ombulu mondo mi wach ni Linturi dhi dala oweyo apise, to koweyo apis odhi kanye. Mane wach moro mantie ka kendo nikech ok en kata impeachment kata ni igoli apis kende. Kosegoli to yudi ni ketho nego bed ni ting' mari ni wuon. En ang'o madhi bedo katimore odiochieng' ma kawuono? Mana adier kwa ng'iyo apane juma ma koro nyocha orumo ni nwaneno ka spika mar od bura mano Moses Wetangula nochopo nopuodho paro mar chik mar golo Linturi e apis. To apani kawuono kore ma koro wachni idhi winj makare e od bura. To aneno ka wanya wacho ni jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah en apani kendo okoyiere gi wach mar timo impeachment ni. Owacho ni onego mi sirkal kata onego mi komiti od bura manyocha koro timo nonro ewi mbolea mabandia ni omiye thuolo mondo dhi mbele kod timo nonro ni mondo wawinj mondo omiji to conclude their investigations. Koro kwa jatend kweth mathoth oseyango ni en okoyiere gi wach mar timo mar thicho oko e apis kata chako winjo paro mar thicho oko e apis Mithika Linturi. Koro apani ji paro pogre Cleophas kata kawuono midhi chak winj wach mar thiche oko e apis no. Apani jod bura wegi bende koro gin gi paro mopogre. To ka koro jatend kweth mathoth e od bura mosewacho ni mondo wayie mondo wami komiti mar od bura mochung' ne weche mag pur thuolo mondo odhi nyime gi nonro. Koro ok wang'e ni to dhi bedo nade nikech wang'e maber ni gin to gin ema gin gi kwan mamalo mar jod bura. To kanyo winjo ma en wach mano chwal kanyo kod jod bura ma Bumula ma bende jod bura ni Makikuyu Kimani Ichung'wah wacho kanyo ni ero ok nyal tudo Linturi kod NCPB kata duol mochung' dero ma pacho kae ma bende apisas gi adek nosemaki kod nyiepo mag mbolea makamago ma bende wacho ni mano nyiso ni bura no oge kod pek moramora. Kamachielo minority whip mano Junet Mohamed okono gazeti mar Daily Nation ni gitemo rango kaka ginyalo kelo kanyakla kweth jod bura mopogore opogore mondo mi gitel Linturi dala. Wadhi neno kendo pogruok madhi bedo kani jogi jo Azimio, jogi jo Kenya Kwanza kama onego bed ni gigo ombulu ka otenore kod dwaro mano mag jopiny. En gimoro madhi bedo malit ahinya kwa neno adieri mar wach ni pogruok dhi neno ka irango ni siasa komane ma intiere kisiasa mar ka ine sirkali dhi resi ka in koni jomatin ok dhi yudo thuolo mar goli
e apis. Apani ka Minority Whip Junet Mohamed wacho ni gidhi timo mobilization ne jo Azimio. Wang'e maber ni kweth mar Azimio Cleophas onge kod wanyalo wacho kwan mamalo manyalo go piny kata manyalo koro luto ombulu ma wach ni nyalo tero Linturi pacho. Koro warito neno nto dhi bedo nade. Gidhi yudo jomoko kuom kweth mar UDA koso dhi chalo nade Cleophas. Kawuono kik giwuogi. Kawuono bende kik giwuogi. Nikech gihinyo ga wuok. Gijowuok. Koro gibedi sami goyo ombulu mane kwayo mantie kanyo. Mondo mi kata kiwacho ni Linturi nogotere dala. Nogotere dala to an kaka jaod bura makagi ka nagoyo ombulu. Mane gima mantie kanyo. Kik wuogi. Ang'eno ni chendo kiny makauno kapok obiro e studio kae cheno mar mbako romo. Wakanyanga bedi gi jaod bura makibra okinyi makawuono. Ang'warangi kachiel. Ite mar 10 nyakora moge juang' odongi dakika matin to watieko karaka ite mar 10 ka nitiere romo mar Raila Odinga osebedo kabedo kod kweth mopogore. Mokwongo waseneno ka jombetre lemo Raila Odinga dalane ma Karen. Yangore karaka mano en ikruok ne lemo mano mar jakom mar AUC. Mano mar bedo jakom. Nitie ka iwacho ni ntiere buche mopogore mosebedo kacha ka ntiere machini kano aneno ka ntiere kod ogai mar World Bank ne giromo airport kaito bang' waneno mana picha machielo ka gintiere Abu Dhabi gi Joho Junet kod ji mamoko kama gintiere kar kacha. Iwacho ni nyaka sani nitiere jogo ma osebedo kacha ka romo kode ka picha mantiere ka ma en jambetre mar piny Norway pacho kae mano kama ntiere Ghana Andreas ma bende nitiere dala mar Raila Odinga Karen en ikruok ne lemo mar EU. Mana dier waneno ka Raila Odinga osebedo ka romo kod jombetre mopogre to apani ma en mana kaluwore kod dwaro mare mar bedo jakom mar AUC. Nyocha bende waneno mana kaka isewacho ka koro owuok pacho ka endi kiwacho no dhi e pinje maoko. Magi wanyalo mana tudo kod dwaro mare ni nikech sani en kinde ma koro nego bedni koro otemo seto ombulu e pinje mopogre. Koro en gima ber ni waneno ka mano ogai mar Azimio Raila Odinga bende dhi manyo ombulu owuon nikech nyocha aneno ka jatend piny mano William Ruto bende kanene pinje maoko nyocha apani walando ni ne wayudo sir kuom nen piny mar kwawe Ghana nitie piny ma nyocha jatend piny bende nyocha odhi mo wayudo sir mar AUC ni. Koro wageno ni e kinde makoro pod wadhi mbele kod pod ogai mar Azimio dhi mbele kod manyo sir ni pod odhi yudo sir malongo madhi konye yudo lemono mar jakom mar AUC. Mano bende nyakoro mogo juang' ite mar 10 kanyo korango bathe kanyo nitiere weche bende nitiere jal ma nen Attorney General ma pachuka higa telo mar mano mar Daniel Toroitich arap Moi jatend piny Kenya mar 2 mano senindo. Ji mathoth kiaga kata kiaga ni nyinge nen ng'a ma en Attorney General machon James Karugu. Wachore ni ma Attorney General manowuok e peace ka onge weche moro amora manya bedo ni mibadhi kata chilo moro amora mane miene. Wacho no wuok onge scandal moro amora. Kendo ji mathoth ne bedo kata kakia. Kendo yangore kar kae ni higa mar 1980 kane Charles Njonjo bende koro osewuok. Kata kano wacho ni koro aweyo bedo Attorney General mapacho ka adonje siasa. Mane kama James Karugu koro ne oyier. To chieng' moro achiel ochiewa mano June dwe mar 6 tarik 2 higa mar 1981 to wacho ni anagwetao bende mano higa achiel gi dweche moko bang' ka osedonjo e peace. Kendo yangore ni bang' mano noduogo ng'ere gimomiyo ne ogwetao. Nochune mondo ogwetao ne mar jatend piny Kenya machon mar 2 ne dwaro tiyo kata ne dwaro control weche mag chike mapacho ka mondo tigodo en owuon. Mane weche mantiere karaka kendo nochune mondo mi ondik barupe mar gwetao. Tinende oyudo poch gi paka wuok e mbalariany moro e piny mar Amerika. Kata kamano nosewito ngimane, nosenindo higa mar 2022 kendo oyudo mich makamani wacho ni oyudo honorary doctorate ma imiyo jogo mabende osenindo. Wacho ni mano tok ka isenindo koro kiyudo mich moro amora kanyo mane kaka koro imige mondo mi yude wacho ni posthumous
honorary doctorate. Koro mano koyude kowuok e mbalariany no mano mar Bowling Green State University e pino mar Amerika. Ka ipake kaka jal ma piny Kenya oko wacho kanya ne ng'ama piny Kenya, jo Kenya wigi no wil go mapiyo ahinya. Iwacho ni kendo wakwang'iyo sigana ni to inyiso ni Karugu en achiel kuom jo Afrika mano kuongo dhie wanyalo wacho ni mano kuongo donjo e mbalariany no e higa mar 1958 e kinde ma wanyalo wacho ni racial segregation ne lich ahinya e pinje ma oko. Koro sani kwaneno ka koro kendo nyo koro gipare ma gimiye mich kata obedo ni nosenindo kamano. Apani ma nyiso mana kaka jo Kenya, kaka pinje ma oko okao jo Kenya. Jo Kenya gin joma apani nigi wanyalo wacho ni gin gi track record maber ahinya. Koro miyo magi ma onego beni wadhi godo mbele mondo wabi wayud kendo wanyalo wacho ni mich mamoko kata more rewards. Mana kama intie ka wacho ni higa mar 2010 bende no mich kawuok e mbalariany no kaka achiel kuom ji 100 manosomo e sikul no kata mbalariany no ma osebedo gi rieny mamalo ahinya. Mano ka irango sulwe mare mosebedo ka idho mana malo mobedo nyaka Attorney General mar 2 e pacho ka. Manyiso ni en Attorney General mokwongo post independence. Nikech Charles Nyonyo mare dok nyaka ka piny Kenya pok oyudo kata weche gi mag loch kawuok e jo wagunda. Piny kanyo i gazet no mar Daily Nation ite mar apar kanyo nitiere sigana moro madane mondo miya waranga ne 11 piny kanyo nitiere weche mag jopuonj. Mana piny sigana ni mana kama nitiere jopuonj koro kwedo weche maketo jotije sirkal. Injo kanyo gima ne Moses Kuria wacho niero public servants obed kata weche mag orak. En gimoro ma pod medo kelo liet machiegni sani akelo misori mar Kupet bende osegolo duonde kotenore kode wacho ni oyo wan ok wakwedo chenro machalo kama ma sirkal debed ni nitie goro kata paro machalo kama. Apani manen wach makata nyoro ne waparo ni mano jatend migao mochung'ne public service Moses Kuria ne nyalo chopo kachacha mondo wawinja ne nanto wach makama ndio chopo kure. Kech nyocho yango ni koro sani gidhi golo mago jogo mondik e yo mongirore idhi golgi to iketo gi e orak. En paro mabende ji mathoth okoyie godo. Kech jomoko bonyisi ni gimomiyo gimanyo ga tije sirkal en nikech sirkal keto gi ndiko gi e yo mongirore as opposed to jok mi keto e orak. To yo mongirore ni bende wang'e ni hie obiro kod omenda maraheri ma jotich yudo tok ka gisedhi e rutaya. Koro map to pod en paro ma pod apani pod dhi nyiedho liet mang'eny pacho kaendi. To wadhi neno to bende ji dhiye to bende en gima idhi kete tim koso dhi bedo nade Cleophas. Mano ite marapako achiel kanyo koro mogo Jwang Kisome ayudo mathoth gima kelo misori temo wacho kar kanyo dhene ite marapar kod 2 kato bang'e ang'ora ne gazet mar The Standard. Ang'eni nitie katun ka bende mang'o thuolo mar rango e ite mar 15 to sani nitiere wach mar Ukur Yatani jatend migao machon mar weche mag omenda pachoka ma bende nitiere kod wacho ni en gi det kod jo EACC ni mar koro oseyiene do dagi chungo EACC mondo mi otimne nonro. Omenda molal ka romo bilion 1.2 mano weche gi mag mibadhi. Ng'e juma mokalo noneno kanyo meko mano mago kata kamano kinde geno wacho no komake nodhi konyo timo nonro yangore niero kano make kanyo kane ntiere bure Nairobi kake no chopo nyaka Integrity Center mondo mi ondika ne dhoge kachiel koda ka okinde koda osiepege mane gichopo kacha. Koro Ukur Yatani to ne waneno komaki Cleophas mano juma mokalo ka bende notere mano Integrity Center kacha chande mondo dhi odadhoge kaluore kod buche mag mibadhi ma pani luore e kinde mane en governor Marsabit koda akiaka bende weche mag mibadhi gi ne miene kinde makoro ne en jatend migao mar weche mag omenda bende to nyocho chope doho kodwaro ni doho mondo ochung wach no but koro doho waneno ka koro odagi giwacho ni oyo EACC bende ni mana giratiro nyaka dhi mana nyime kod timo mano nonro kata investigations kaluore kod mibadhi makoro sani okwako Ukur Yatani. Koro warito neno to wach makoro
EACC okawni to dhi bedo nade. Ka gintie kanyo tudruok mare bende en gavana machon, gavana masani bende mar Marsabit bende ne oluong kanyo mondo mi odadhoge, mano ka gintiere kanyo EACC en geno mar Waboida ne mathoth kotenore kode. Kata kamano Jackson Awele mabiro no kar kae ma en okil mare wacho ni gigo ma opogore mosebed kanyo ka inono kata kimedo lu gichopo e yo machal nade okinyi ma kawuono nyaka romo gi joma mero mana range ka achiel kachiel ka Auditor General bende koro kwayo jod bura mondo mi orangane kaka e-citizen onego bed ni timo ne weche go mag nonro kata auditing e yo moro man kare. Watiek gazet ite mar 15 wanene katun man ka kaeto beti ang' watieki gazet mar The Standard ang' watanga ite mokwongo kaeto bang'e ang' watieki. Hapa ni kwa ng'iyo cartoon waneno kogor Raila Odinga atiwacho ni Raila koro wero mana wende mag AU en sani odhi mana AU to bathe koni waneno ka mano William Ruto goyo apano goyo tik gigo ma ose gichalo gigo ma wanyalo wacho nang'o mosetieko ma aina Raila taxes, fuel prices, unga sani odong' mana wach mal impeachment mar mano jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi. Koro hapa ni kindeni to waneno kantie tol moro motud nyaka od bura mamalo parliament. Manyiso ni chal ka gima Ruto omako mafwanda od bura mamalo. Wanane katuno kae ka beti lere achiel kachiel ite mar 15 kanyo nitie katun. Mae ring machalo magi moba bai wiye kacha to mako kidonge tie nam kata tie ora setemo lupo kanyo gimo osemako mutwe mai wacho ni impeachment chantie kacha to luye machotne okiani kawono dhi timre yo machalnade mane wich bar masani koro jatend piny William Ruto ni godo impeachment motion ma koro sani ibochwale manyocha koro osepuodh gi speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koro hapa ni nyaka sani chal ka gima koro wach Raila ni omiyo Ruto oyudo fuong'ruok ahinya kech koro sani onge ng'ama keto piny owacho tesre nyakoro moge jwang' weche thoth ahinya winjo ka mani gi picha machalo Raila Odinga mawuotho ka carpet marakwar wero mana AU Rigathi Gachagua kata ng'ama chal kode kanyo tung kanyo wacho mana en mana yueyo en mana yueyo mantie kanyo koro mojwang' watieko welo duto sechopo kar ka orane waranga ite mokwongo gazet mar The Standard mabedo okopogore ahinya kod gino mantiere kacha e gazet mar Daily Nation kata kamano gimiyo pek weche mag labor kachal kod ka chenro mag manyo ringre mag jogo molal maimayu mabende wadane mondo mi warangi odiochieng' makono beti wach mari mogik mabedo mane ka watieko. Hapa ni wach mara mogik en medo mana lamo ne familia masani kale midhiero mopogre kaluore kod oula makoro sani okwako pacho kae tainya inya familia mantie gwenge mag mai Cleophas en no aneno ka mano wanyalo wacho ni papa ma jotend dine ma Catholic mano Papa Francis bende no wacho mondo wamed lamo ne piny Kenya kod nikech sani Kenya kale midhiero marach mar oula kaluore ni waselalo ji mang'eny kod mwandu mathoth osekethore pacho kae koro wamed mana beda kicha e kindeni makoth pod medo chwe wabeda kicha jogo makoro nyisni nyaka daro dhi kuonde mag jot wameda luo gima piny owacho sani koro timo nikech kokitimo kamano to waneno ka koro nyalo kelo midhiero marach Cleophas mar lalo ji oken gima kare ahinya to mondo piny owacho bende oket chenro makare nikech sani waneno ka koro gwenge mag Mai kuchocho joka bose chako ywak no inyiso gi mondo gidhi e skul ma iwacho ni secondary mangera to sani koro kanyo bende nyocha koro osepong' skunde be koro yawo juma manyien warito neno to piny owacho dhi timo nang'o kaluore kod oula masani okwako sani kod skunde makoro jopiny bende dhi medo jote Cleophas. Erokamano ahinya wageno nyakono mojwang' bedo thuolo mar kale gazet odiochieng' ma kawuono oko ni kacha ni nyiewe siling 60 ka en Kenya ka intiere tong' mar Tanzania kod Uganda yude kacha ka intiere Sibania intiere Namanga intiere kanye nyiewe kacha kivuka donjo Tanzania siling 1,700 ka ibati ka intiere Busia kidonjo Uganda gazeti dhi yudo gi siling 2,700 koro nyiewe gi pesa ma Kenya oyot en siling 60 kiyude kanyo ibiro kod ng'eyo ni ochal nade nata nonro mag gazet kantiere kae kod Betty Akinyi mabende en jafwambo e od fwambo mar Ramogi TV karka an Cleophas Oloch jakisomo kanyakwar mukio nyaka sango aduogo kae kod twak e chal mar piny Kenya kik idhi mabor oriti masani.